kendo miyo ji bedo ga agenda kata na agenda og nikech gima timo nyalo miyo ng'ato bedo ga agenda modhi gi street but chien kata nono ka ne piny osekwe nikech wan joma wuotho ok wan kamoro achiel kendo kuma wuotho go wan gi itwa wawinjo kaka piny wuoyo but chien kata ne piny wan okwe lakini weche moko manodwa timore mag nek gichalo gima chira dhola makata ka inyalo wuok mondo andamana to nyalo andamana ka gin agenda to chalo gima piny to ne kwe koro idhi tim rapar mar gima notimore last year no ne ok en mor wan nikech kata an kana biro ka chopa ka ne ok yot mondo ni chop studio ka mondo ne ka state house ka kibiro ka ne ok en gima yot kendo ji mang'eny no safa ma ok dang wachak wa mor mondo jodoge that gima waneno ka notim ndalo cha nikech ji mang'eny no lose nyithindgi or lose their husbands gik mang'eny no kethore kendo ji mang'eny no wito nyaka tich nikech samoro ng'ato ne tiyo kamoro to tije no ne ji odhi movamia moketho mwandu mane kanyo do ng'ano wito tija koro ok wanyala lawa ahinya maka nitie wach minyalo tim mondo kik maandamano timre Kenya kata onego tim nikech onge ber tuk 25 ang'ini gotieno kugulanda bari ka to gina bari mag piwang mag ywak jomoringo hospitali and the amano kata un jofwa moseno ka maandamano be umbu safa lot umbe ok miu yot koro kanitie gima dang tim tandang akwani joma nyalo timo gino including us one teach when wuoyo gi vijana wuoyo gi jopiny mondo kanitie gima dang tim ka ji ok odhi street nikech ongo wala ma dhi street bro kelo na piny en na ywak ji dhi wito tije ji dhi tho kamano koro kanitie gima dang tim to gina mondo tim mondo piny obed gi kwe. Jadolo achiel kuom gigo ma mbede nitire pen chike ma pacho kae en wach moyie ne oganda ng'anyo kae to bende winjo ka jo Kenya wacho ni dhok ma sirikal winjo en mana ng'anyo. In kaka jadolo ni onge tiende ji odhi owuok oko odhi ong'any. Paro ni